Nyakwara Mugejo ng'anyisi ni bang' yoyo madundo mwakao abobedo kaduogo kendo bedo pinya wagoyo mbaka kotudore koda paro mar chik omenda mar higa mar 2024 ma od bura itelo mar ariyo biro bedo katwake odiochieng' makawuono kama bang'e gibiro bedo ka giluto mbulu mar kale kata oyo midhiambo manyoro mano kamiti ma ochung'ne kata mano ochung'ne kao pa jopiny kotudore koda paro mar chik mar omenda gileko ne gibedo pinye kendo ne gitemo mar mondo mi ging'iane moko kuom gigo mane jopiny kwedo kendo koro e report margi ma gibiro bedo ka gichwalo e nyim od bura gibiro bedo ka gigolo gi oko kata kamano mar mondo mi okete tim lokruoge makamago od bura nyaka koro biluto mbulu mar kalo gi kata oyo omiyo wenge duto nyaka sani koro nitiere e jod bura kata kuom jod bura mar neno gino ma gibiro bedo ka gitimo tok twaka margi od bura odiochieng' makawuono par ni nyaka sani jod bura mopogore opogore ahinya to mago mag kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance gisebedo ka giwuok oko ka gikwedo paro mar chik mar omenda ka giwacho ni obro medo thung'o jopiny kod usuru mathoth jok dolo kata jotend dini mopogore opogore bende osebedo ka wuok oko ka ging'iso jod bura mar mondo mi onon matuta gigo manitiere e paro mar chik mar omenda kendo gigo magiwacho kata gineno ni nyalo hinyo jopiny kata nyalo miyo usuru bembo jopiny gigoloko kapok gikalo paro makamano penjo eni bende jod bura biro bedo ka winjo duond jopiny ka achiel kod duond kanisa kose gibiro bedo ka giyiengore ka giluwo gino ma seche moko wanyalo wacho ni sirikal ema dwaro mar mondo mi oting' malo choko mar usuru e pachoka mane momiyo kinyi makawuono kotudore kod paro ewi chik omenda mano mar higa mar 2024 antiere kod welo ariyo e studio marwa e county ma Nairobi kae wadwa goyo mbaka mar mondo mi wane ni to paro mar chik mar omenda nyalo bedo ni nitiere gigo manyalo hinyo jopiny kod usuru ma ng'eny ahinya kata kamano bende nitiere gik moko ma seche moko biro bedo ka kelo ber ne jopiny to gin mage antiere kae kod Brenda Ongalo en jagoro mano mar United Green Movement machiegni ahinya Brenda ichiwo nado kinyi makawuono erokamano ahinya chiwo maber Joyce no kinyi maber nano kaka wuono koyo moro mang'ich onge apani Nyasaye winjo lamb jok madwa dhi ng'anyo mamuol machiegni ahinya twak mar okinyi makawuono erokamano ahinya wendo mar ariyo Nyakwara Mugejo antiere kae kod Eric Odera en jalony e weche mag uchumi machiegni ahinya Eric ichiwo nado kinyi makawuono erokamano Sharo Joyce achiwo maber kendo ageno ne jo thurwa te ochiwo maber machiegni uru mondo wakonyre wawinj matut twak makawuono Nyakwara Mugejo kaka pile in bende kamora mora ma itudri kodwa inyalo chwalonwa penjo paro ote mora mora kokale namba mar ote machuok 33600 kaka pile mbui maro mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_ bende chenro mar mbako romo wabobedo kwa tudre kod jofwambo magwa manyaka sani moko kuom gi osechopo oko mar od bura kama oride arita kwe kaluore ni nyaka sani nitiere kweth mopogore opogore mano wacho ni gibiro bedo ka gibago ng'anyo mamuol achiel kachiel ka gidhi nyaka oko mar od bura ka gisundo jod bura mar mondo mi kikala paro mar chik mar omenda mano mar higa mar 2024 kochako twak mar okinyi makawuono Brenda Chakodi paro mar chik mar omenda mano mar higa mar 2024 odiochieng' makawuono wanyalo wacho ni en second reading mar od bura kacha pachi kotudore kod paro no mondi kapok wafuono moko kuom fuondi mage matut apani ka luwore gi kaka chik no nondik nok gin gi paro malong'o ni jokenya status mane ma jokenya nigo sani nikech okinyal kelo chik mamedo usuru in most essential commodities ming'e maber ni seche gi to gi finance bill moro cha mane koro ma Finance Act 2023 jokenya noyudo hinyruok ahinya nikech oyudo ka wan e recovery mode kaka ne wae COVID to wadonje yiero ochumi okosebedo maber ahinya asto gikelo chikni koro gisani to kaka nye gikele ni no giketo paro malong'o ni jakenya timre ng'oma jakenya pitia ma omiyo chike mage maginya keto mag omenda kata taxes mage maginya introduce ma
dhi konyo jo Kenya nang'o, nikech waneno ka wayudo wan gi sirikal ma dwa expand tax base. Kiduogi ng'iyo ni to kara ang'o momiyo giketo gigi, nikech nitie promises mane gichiwo ni ok gibidhi omo pesa, ok gibidhi kwayo loans, ok gibidhi kao Eurobond gini mang'eny kaka nitie. Koro iyudo ka gitemo gimoro amora ma ginya yudo mondo giyud jo Kenya obed ni ginya finance, wanya finance lifestyle marwa kiwan. To kisome ting'iyo kaka budget be yando som, gimiyowa budget mar 4 trillion. To 4 trillion ni yudo ka majority, most of it, onego bed ni iyudo e taxes. E gini neno ka sirikal ringo medo ma gima ni loko gwilo kipande gini ne en pesa marom kama, iyudo komede matin, gichak gimede moro, moko gimedo dabu, moko gol. Gima ne onge ga taxes, benefits gini iyudo ka gichako introduce taxes e kuom gigo. Tapani gipacha to nok en gima onego bed ni timre sani, en gima onego bed ni timo progressively ka wang'iyo kaka ochumi medo bedo. But seche ma ochumi wa pod ni piny kama, seche ma ja piny pod yuak kama, to konego bed ni gikelo chike machal kama. Eric Odera, karwaki e twak okinyi ma kawuono, en kaka jalony e weche mag uchumi montiere godo e studio e pacho ka. Imbe ne dago mar mondo mi awinja ne pachi kotudore kod paro mar chik mar omenda mano mar higa mar 2024, nikech wang'eyo ni higa ka higa to kosesoma budget wang'e ni sirikal jabedo koda yore kata kaka ginyalo neno ni giyudo omenda, kaka ginyalo pongo godo budget magisomo. To nyalo wacho ni higa ni e higa ma osome budget maduong' mogik ma piny Kenya osebedo godo, ahinya nyaka ipimo kod hik omenda mamoko mosekalo. Erokamano Joyce. Chak wacho ne jopiny maler ni sirikal tiyo kata timo timbene, timo tije sirikal gi pesa. Pesa mar sirikal mokwongo wuok e osuru. Osuru e yo kende ma sirikal yudogo pesa monyalo timo go tijene. Ka opo ni sirikal ok oyudo pesa maber e osuru, to chuno ni sirikal nyaka hol gope. Nitiere gima sirikal kata gima iluongo economy ni GDP. GDP en total goods and services more produce e economy wa e higa. King'iyo GDP ma Kenya, keep compare higa mokadho mar 2022, 2023 to gi 2023, 2024 to gi 2024, koro gimwa aim to go to 2025, nitiere gimiluongo ni growth. Koro the economy aim to grow by 5%. Koro kapok economy no grow, nitiere driving factors. Driving factors mag economy mosebedo ka drive ma Kenya ka, achiel kuomgi madang' awachi ni odhi maber kabisa e higa mokadho ni en agriculture. Agriculture nodhi maber nikech jopiny noyudo koth. Ka koth ochwe maber, to wayudo nweng'o maber. Nyaka wang'e bende ni GDP wa, growth mar economy wa Kenya, rely on agriculture by 20%. 40% mar total population mar Kenya gin ji matiyo yudo nweng'o gi koa agriculture. 70% mar population mar Kenya, mar jok modak e rural areas, engage in agriculture. Koro agriculture is a huge component money will drive the economy. To kiweyo agriculture, to wan gi gik machalo kaka one of the gik mano characterize the economy wa manyaka kamwachopeni, ne depreciation in shillings. Ni neno ka koro mondo walok shilling ma Kenya ka gi dollar, ne waloke at a maximum of 162 shillings. Ang'o ma mano no otimo? Effect mar mano ne nango kata ang'o mano okele? Gik mano okele tiende ni kane Kenya nigi gowi mane matiende ni sirikal ne nigi budget maduong', to gik mane sirikal choko, pesa mane sirikal choko ne tin. Koro Kenya no olo gowi. To nikech pek mar chulo gowi no, ne shilling odhi mobedo weak against the dollar. Gimomiyo nyocha shilling otemo mo improve from 162 nyaka the current one, ne wantiere gi gimiluongo ni in February this year, ne wantiere gi gimiluongo ni euro. The government no issue gimiluongo ni euro bond. Mano the successful, more clear, more strengthen the shilling. Koro sama wan gi debt, public debt, to interest rate bedo very high. Yudo ka koro jo ohala mang'eny ok nyal yudo loan, accessing credit becomes very hard. Sama accessing credit obedo ni tek,
To koro the effect mar in the economy en ni ji mang'eny ok dwa invest, ji mang'eny ok dwa consume. We aduoge gima ji otemo wacho e wach tax ni ka ok adhi maber e weche mag economy. Gimomiyo ji mang'eny ywak, ji ywak nikech ka osuru odhi mang'eny to gimiluongo ni disposable income. Tiende ni pesa midongo mar ng'iewo gik mowinji tim, mowinji consume dok piny. Mano e gima kelo tabu. Nikech sama pesa no osedok piny to nyiso ni private consumption, gima owinji bed ni tiyogo e ot ni piny. Gik mowinjo bed ni itimo kaka in dhano, iyudo ka koro limitation ni piny. To effect moro bende nitie nikech sama mano pesa no dok piny to investors, ng'ato kane nigi paro ni adhi aket industry na moro Kisumu, koro koni to makoro weche mag tax odhi mbele ni atimo nang'o. Koro the kind ywak motimore ni kata gima ywak matimore ni en nikech unpredictability mar the tax regime. Unpredictability mar tax regime creates what is called investor shocks to gi anxiety in the part of consumers. To gima jopiny owinjo ng'e maber en ni sirikal kat nitie, sirikal moro amora nyaka chok osuru. En mana ni the challenge en ni to balancing osuru mane mowinjo choki, to owinjo choke to what extent, nyaka karango. Nikech napuonjo ka higa mokadho about an economist miluongo ni Arthur Laffer. Arthur Laffer ne en jalony moro e piny America. To nogoro curve manyiso ni kimedo rate mar osuru to 100%, idhi choko nothing. Idhi choko zero. Tiende ni owinjo med ni imedo rate mar osuru to some limit, to an optimum level ma jopiny bende oyie, nikech nyaki balance pach jopiny, nyaki balance dwarogi eka di choki. Apani aweye gi kanyo kapok jopiny obedo mang'eny. Penjo bende nyalo bedo ni bende mae kende ma sirikal nyalo tiyo godo mar mondo mi ochopane dwaro mano mar budget mar gi matrilion 4 kalo ni nyaka sani nitiere moko kuom gik mopogore mosebed ka ikweda inyanya to mano osuru mane dwa medi mane wi makate. Wang'e ni makate kuom thuolo mang'eny en mano mosebedo zero rated, en achiel kuom zero rated commodities. Yes. Wantiere mago miluongo kanyo motor vehicle tax manyaka sani bende ne dwa keti. Kata kamano kabiro korka kori Brenda, sani koro wang'e ni paro mar chik mar omenda wach makamae sani koro nitiere e od bura. Jo od bura odiochieng' ma kawuono biro bedo ka bago twak kama bang'e gibiro bedo ka ging'ado bura. Jopiny obed kod geno mane kuom jo od bura nikech gisani kango chopo kanyo saa 4 ang'e ni nyaka sani jo od bura mag UDA osechako molo State House e romo kod jatend piny Kenya mag Azimio bende ibiro bed ka ichoko. Jopiny obed kod geno kose waseneno ka od bura gi kinde chakre sirikal ni donje telo. Od bura ok osebedo ka konyo jopiny ahinya. Koro geno to seche moko wanya wacho ni nitie kaponi sirikal, kaponi jo od bura go gite ging'iyo ni to ywak jopiny en mane. Kaponi ja od bura ka ja od bura duogo paro ni od bura kama bete ni ta en representative role nadonjo ka nikech jopiny ema noyiera na bia chiw pachgi. To ka nitimo public participation, waneno ka this time round otim public participation ma jopiny owuok mochiwo pachgi e different forums. Jolony owuok osepuonjo jopiny ni to kara finance bill ni en ang'o, tiende en mane, gimane manyatimore kapono kadho kaka entie ni kanye minyalo losi. Koro jo od bura adakwa mani gitem gichiw pach jopiny mane giyude ground cha. Nikech ka nitimo opinion poll, noyudo ni 54% of Kenyan population this time round ne aware ni finance bill ni en ang'o, ne gin gi bet winjo malong'o. Ki compare gi finance bill 2023, ma jok manong'eyo wach mar finance bill then was a mere 30 something percent. Mati yudo ka more than half of the population, more than half of jok manochok pachgi nong'eyo ni ma en ang'o to dhi timre nang'o. Koro kaponi ginya winjo, kaponi gin joma winjo, to giwinj ni jopiny owacho nang'o to gidhi gitim representative role mar wacho ni jopiny to wacho ma gi ma. Kik wang'e ni party, nikech koro wang'e ni sechegi
lweny madwa wuok waneno ka party ka party, political parties kata coalition ka coalition luongo joge gitemo bedo whipped to vote in a particular way mondo giyie jo Kenya Kwanza bowacho ni gin gidwa pitisha gini kaka entie nikech gin magine serikal gin maging'e ni pesa mane magidwaro. To jo Azimio bowacho ni jopiny wacho kama mrengo moro be dhi wacho mopogore. Koro kae monego bed ni kiketo interest mag japiny mbele giwere gi wach tyranny of numbers moseneno ga ka plecha to ka be ber ahinya nye wawinjo ka Secretary General mar jo Azimio mar jo Kenya mar jo ODM ndiko ne joge jo od bura ni kik gibed ni wigni juma migoe miwache wach mar paro mar chik mar omenda ni kik gibed ni gionge nikech waseneno ka gini timore kinde ka kinde ka nitie gimoro ma very critical tiyudo ka jo od bura moko wacho ni watin waonge numbers malong'o koro kang wabed kanyo yudo ka chieng'no eka ng'ato opango rombe moro oko mar Kenya chieng'no eka en gi dichne moro modwano tim ma is very critical to jo od bura te onego bed ni gidhi kanyo par jok manoketi kanyo par ni jo Kenya nikech mato pile waneno ka osechok patch jopiny gisechiwo gisewacho ni gini to dhi hinyowa close makama ok ber kodwa wach mar mkate to kik umul motor vehicle tax cha dhi affect waseneno kata ka jolony e weche mag insurance osechiwo patchgi kaka wach mar motor vehicle tax dhi hinyo industry giwegi koro gikaw patch gibed ni recommendations manuchiw gite apart from committee the finance committee cha eno ka gisechoko patchgi to nitie moko ma diponi no wegi nitie moko ma diponi no biro bang'e at this point jaod bura ka jaod bura ochiw patch let them be active in this mondo gikony jopiny nikech sama wachope ni to koro disposable income mowacho cha koro tin nikech after the introduction mar housing levy cha wano ka most people wachiegni chopo threshold ma kata katiba mar labor laws wa nosewacho ni kik chop nikech ok onego bed ni deductions e salary mago ni jok mayudo osara giko dwe ka dwe deductions monego bed ni timo e payslip ni cha ok onego bed no kadho more than a third to kuma watemo ni kanyo we are staring at a crisis nikech ko gichako gimedo gik magidwa medogi to wakiani ushuru mane kendo magibo introduce kata bank finance bill ni wakiani mane kendo maginya biro keto en gima dhi hinyo jo Kenya koko inyi ofuki wuon to hinyo kata jok madwa kelo tije kichono ka we are making our economy not attractive ne investors madwa biro ngato dwa seche moko en gi gombo mar no keto kambi moro Kenya ka to korango ni to taxes adiedi monego bed no chulo moket kanyo chelo vikwazo wacho ni kara we amany country mora there to soon Kenya mose neno ka economic hub region wani we are losing that koro kanye ma jo buro nego bed ni ng'iyo gi way options gi wach ni mato nitie serikal ni dwaro pesa to mae magineno ni the best way maginya yud choke pesa ni through medo usuru to these are the interest benitie koro giket gino e ratil gipim ging'e ni to gisani what is more important we can always come to a compromise eri korka koriwinjo kanyo kaka Brenda oloso kanyo makare kungiso jod bura mar mondo mi onona ne matuta mano paro mar chik mar omenda kapok gikale kata kamano mana kaka wacho ni mano Finance and National Planning Committee ne giwacho ni odiochieng' manyoro ne gibedo piny ma giwinjo moko kuom ywak mar jo Kenya kendo nyaka sani nitiere moko kuom gigo ma gisewacho ni kwatiyo kod ranyisi ni makati kamiti ma kamano giwacho ni makati pod biro bedo zero rated commodity mana achiel kuom gigo ma jopiny osebedo ka ywago kachiel kod wachno mar edible oils manyaka sani koro giwacho ni onego bed ni idwoke piny mar mondo mi ochop atamalo abicha mano excess duty ma onego bed edible oils magi gin weche mamulo ngima jopiny ahinya ka seche moko jod bura odagi mar mondo mi lokruok makamago kik bedi kaka kamiti ma kama biro bedo ka chwale report margi ere kaka mano nyalo hinyo ngima japiny kod uchumi mapachoka mano penjo maber kabisa ere kaka mano nyalo ingo ngima jopiny obro ingo ngima jopiny nikech obro duoko piny pesa mar jopiny nigo nikech ibro yudo ni ka koro ni ng'iewo mo mitedogo siling 200 to komedo osuru no to idhi medo pesa no koro inyalo nyiewe 250 tende ni pesa mano winjo dongo cha dhi dok piny
Koro gik mowinjo bed ni itimo bang' kiseng'iewo gino dhi dok piny. Disposable income mana temo wacho. To mar ariyo bende jok ma nyalo loso gino, jok ma timo ohala maloso product machalo kaka oil no, nyalo prefer other areas makoro tax michule tin. Wanyalo bedo gi miluongo ni capital flight. Koro ji nyalo dhi timo ohala go e kuonde moko. But adwa puonjo jowa niya, kapok waketo weche mang'eny e weche mag usuru ni, owinjo wa understand ni ang'o momiyo gigi itimo, ang'o momiyo wayudore e mbaka higa ka higa. Nitiere gima iluongo ni the National Tax Policy ma guide kaka owinjo bed ni sirikal choko pesa, kaka owinjo bed ni itiyo gi pesa no, ang'o mowinjo bed ni itimo, nikech wate wadwaro ni pinywa ni odhi mbele. Wate wadwaro ni mondo ndara olosi, skunde obed maber kendo obed machiegni gi jowa, weche mag thieth obed maber kendo wayud thieth no kama piyo kendo kama yot, wabed gi pi maler, wabed gi stima kamoro amora, wadwaro ngima maber. Mano e intention ma the National Tax Policy. National Tax Policy ma Kenya ikonyo gi gimiluongo ni medium term revenue strategy. Medium term revenue strategy ma Kenya ka manolosi ga mokadho owinjo en a 4-year strategic plan. Koro the 4-year strategic plan nigi weche mang'eny. Achiel kuom gima otemo improve the revenue. Odwaro ni mondo pesa mwayudo cha compare gi GDP to chop 20%. Mano is the target. Sani wan at 16%. Koro ibiro yudo ni higa ka higa sirikal biro gi means and ways moko mar temo tax kuonde moko. Nase puonjo dire moro ni nitiere gik miluongo ni hard to tax economy. Hard to tax economy Kenya ka gin kaka the informal sector. Ineno ka wan gi ji matimo ohala e kuonde mongore, wan gi dhano matimo ohala e chirni madongo dongo gi, wan gi rowere ma bende nie digital economy, wan gi dhano bende matemo timo tije moko e rural areas ma yudo pesa maber tok donji e gin. Koro the intention mar the tax policy paper is to bring so many to temo kelo ji te mondo donje gi miluongo ni tax bracket. Iluongo ni expansion of the tax base. Okay? Koro watemo ni mondo ji te otemo donje e gino. Mondo ng'ato ka ng'ato okonywa en msik ji te. Wate wahero pinywa ni. Wate wadwaro ni piny ni odhi mbele. Intention mar sirikal owinjo bed ni itemo kel ji mang'eny. Mano emomiyo ineno ka sani nitiere adjustments in terms of technology, itemo yore te mag yore masani mondo kel ji te otime odonje ginie. Gima adwa nyiso jopinywa Joyce, adwa paronu matin history. In 17th century e piny Ufaransa ne nitiere kingi miluongo ni Louis XVI. Kanyakla achiel gi chiege miluongo ni Maria Antoinette nong'ado ng'utgi nikech wach makati. Koro wach makati makati notima. Well, gima ne timore e Ufaransa dire no en ni nikech Ufaransa ne nie gi lwenje mang'eny 1776 in America and all that. The sirikal ne kawo pesa mang'eny tiyogo e weche mag war. Koro pesa ne tin, to koro production no bedo matin, agriculture ne government ok nyal invest in, wheat became rare. Koro ji mang'eny ne ok nyal yudo makati. Sama makati no bedo ni piny kendo nengo no dhi mamalo no, jopiny notuk. Jopiny ne nyalo wuok oko. Omiyo anyalo kwayo jopinywa ni wach makati kik miwa wakawo wadhi matek ahinya. En mana ni sirikal owinjo bed ni owinjo ywaku. Kaka jopiny osewacho ni kwa medo VAT, koketo VAT e wach makati ni to dhi kelo tabu, aparo ni gisewinjo, gibiro gole. Kaka bende weche mag mor tedo bende ji oseywake. Bende asewinjo jo insurance bende ywak kaka nyaminwa ni osewacho. Bende asewinjo ji bende infrastructure bond. Ineno ka interest mowuok e infrastructure chik cha ne wacho ni mondo obed taxed further apart from the initial withholdings. Mago gik mane dhi duoko investor confidence piny.
Omiyo ayie gi paro ma nyamin wacho, kata ayie gi gik ma ji wacho ni osekaw pach ji. Jood bura koro owinjo gi otim tijgi. Owinjo gidhi giket bed piny gi wach ni kuom paro mane okelni ma ok jopiny orwako, ma dhi hinyo jopiny, kaka wach Makati ji osewacho maler, wach motor vehicle tax. Now motor vehicle is controversial nikech from the accounting perspective, kata king'iye the fact ni in gi motor vehicle does not mean ni in gi income, nikech tax law, the Income Tax Act, wacho ni tax is based on income, in fact not income but profit and gain, unless ni in employment. So koro kibedo gi motor vehicle, to where is the profit or gain? Where is the income? Nikech inyalo bedo gi motor vehicle no, maybe obedo donated, ichulo tax nang'o. Koro mago controversies mosebedo ma ji osewacho mang'eny mowinjo bed ni golo. An gi geno ni jood bura osewinjo wach maler, owinjo bed ni gidhi. But gima bende ing'e ni kopo ni finance bill odhi mogore piny ni mbele, ting'e ni kendo wan gi tabu. Wan gi tabu mane kendo? Wan gi tabu nikech koro then budget wise based on what? Nikech budget is driven by the finance bill ema nitiere kod rieko kuma idhi gole pesa. Yes. The finance budget. Yes, idhi and tigo it de must- thuolo mar higa achiel mabiro. Yes, and it must be consented. So nyaka wabed very careful. Gimwatim wadhi wagol paro maricho, to gik mabeyo to wayie mondo odhi mbele, mondo piny odhi mbele, mondo kik wayud Brenda, ng'ato nyalo penjore nang'o momiyo paro mar chik mar omenda mano ma higa ni mar 2024 ema nyaka sani koro omiyo nyaka koro japiny, jogo makedo ne ratiro mar oganda, nyaka jogo mantiere mbalariany ng'ado bura ni koro wan odiochieng' ma kawuono wabobedo kwawuok oko kwang'anyo mar mondo mi ogol moko kuom gigo ma ok beyo e finance bill mano ma higa ni. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni pogruok seche moko nitiere kanye e kin finance bill ma higa ni kod mano ma higa mokalo, nikech wang'e ni higa mokalo jod bura mago mag kweth mapingo piny owacho ne gibalo, nok giluto ombulu, gino manomiyo finance bill nokalo nyalodia e od bura. Gapa ni mana kaka Kongo wacho ni jopiny osechako bedo interested in their governance issues more, to waneno ka ndalo ka kore ka serikal cha nochako tich, weche pod ne ng'eny, pod ni ji wuoyo wach IEBC, weche mane ji wacho ne ng'eny kabisa, to ji nok nyal hapa ni we never gave it the proper thought. To momiyo kama to asto ngima be oduogo ridore zaidi, nikech anya attributed to ni immediately mane serikal ni okawo power, to that was the first finance bill mane gikelo, makoro Finance Act 2023. Kaka nokele no hapa ni jo Kenya no ne kia ng'eyo ni beste moko tek, nikech iwacho ni tang' momiyo ma to ji wuoyo ahinya, to moro cha nokwo wuoyo. Moro cha ji no wuoyo, but maybe the voices were not that much. Civic education manodhi into that, kata public participation manodhi into Finance Act 2023 noken as much as moroni. To ma odugo mulo nyaka clauses ma I think gik ma waneno ka very fundamental kaka Kenyans, nikech kise mulo wach mkate, ng'eni moro cha onoyudo ka pod ji wacho ni bech mogo, nikech hapa ni sichego kore wadoke ng'iyo ni what are the basic needs mag humans. Tiyudo ka en food on the top, clothing and shelter. To anytime ma ng'ato mulo wach mar mogo, and especially unga ya ugali, anytime ma ng'ato mulo mano, tiwinjo ka jo Kenya wuok, nikech ma to kori mulo our staple food, ma to kori mulo gimomiyo wadhi e tich, nikech ng'ato chiew, yen seche moko ipenjri ni to amondo chiew kama nikech chiemo. Koro ineno kama be umulo mkate, umulo wach mtoka, anytime omul wach mafuta, nikech ing'e ni it affects the core of everything. So anytime, nikech waneno kata kama bero nyo macha di no wuoyo mang'eny man nikech wach mafuta mane ugol VAT cha, oduok VAT mafuta giduoke 16%, gigole kama ne subsidy cha ne nitiere. Koro yudo ka ni yuak jopiny pogore kaluwore ni ang'o mani mobedo contained e chikno. To mato be named ma attribute ni nitie areas ma yando kobedo tax, nitie areas ma wa exempt ma chik ni biro keto ni sani isebedo kitiyo kese midhi e retire cha, to benefits gi mawuok e pension cha kendo chako bedo subjected to taxation. Iyudo kamano gima kila ng'ato nyaka bi wuoye ni nyiewo bonds, treasury bonds, maneno ka seche moko gi jok ma
seche moko ok nyang'e ni bonds en ang'o. An example would be ni an kaka Brenda, sirikal dwa loso gimoro, akawo pesani tamiyo sirikal noti godo to gibo chula at a fair rate kar mondo sirikal odhi oom pesani IMF, World Bank gini, kata gikaw loan e pinje moko, kata gikaw loan e banks. So iyudo ka bonds go seche moko akawo, to ni bonds gi be koro seche ma sirikal chula to interest ni kendo gidwa chako ging'ade gimoro. Wanno ka gise introduce social health kaka wawuok e NHIF koro wadonje shift cha. There are taxes that have been introduced on that. You know, they have touched on basics kabisa kobedo ni kar chiemo, kobedo ni yuto nani dwa donjo nang'o, to iyudo ka ibedo overtaxed, uketo eco levy e finance bill ni kanyo. Papa ni jopiny osebedo ka ng'iyo to giwacho ni we are dealing with a populace makoro is more aware. Mane magima temo cha ahinya nikech onge pogruok ahinya kuom chikni gimoro cha, mak mana ni jopiny osebedo ka wang'iepo to they are more willing to participate gik matimore piny. Wacho kanyo makara ahinya kendo ang'e ni Eric bende nitiere wach molo ilo kotudore kod pogruok manyalo bedo noneno. Kata kamano adwa ni wakaw yueyo mokwongo mondo anno kosechopo kanyo saa 4 mar okinyi. Bang' yueyo mwakaw gi sani membi bedo kinyisowa ni japiny wang'e oyiepa diera makoro neno gimoro at another angle kopogore kod higa mokalo manyalo bedo ni seche moko ok nwaneno ji mathoth ka wuok oko kaka gisani ka gikwedo paro mar chik. Nyakora Muge Jwang' yiena mar mondo mi akaw yueyo mokwongo. Bang' yueyo taduogo wadhi mbele kod twak. Chwal ote magi paro mora mora bende abro bedo kasomo gi kwa dhi mbele kod twak marwa. Kik idhi mabor. May you be blessed in your coming in and your going out. May your name be mentioned in a room filled with opportunities. May you have a Midas touch, and everything you touch, may it turn into gold. Blessings. Dial *811 402 hash to get blessed. Nyakwa Ramogi ne gin ji mahumbgi ne lach kane giloso oganda ne chiko itgi bende kama ne gikalie weche ne dong matho nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo asama dwa wache to go kot to jibiro te Loero sort out dispute. kata kamano oganda osepenjo ni gin kanye to gitimo ang'o to mosenindo anyuola gi paro gi nade higni mosekalo ne gin jok ma idewo to kata mana sigand gi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Nitie gimoro marach motimre e od joka Gili. An wach joka Gili ok obadha. Tonje mo antie kae, wan chunye pod onge kwe. Nyisa ne yo ma an anyalo ringogo. Asayi. En tich matek ahinya wuok e gweng'ni. Wan gi yaw gi aoche mang'eny ahinya. Mama! Seher! Mama! En ang'o marach? An adwaro mama na. Mama na bro duogo karang'o? Nyakono dhi kanye? En oringo. Pratap. Nyakono olalnwa. Mama en ang'o miwacho? Tinga to mosega temo ringo kae. Yud ber duto ma pien dendi dwaro ka itiyo gi mo mar del mar Sawa Milking Jelly. Ma en mo ma inyalo geno kuome. Ober ne yiero mari. Yud mari kawuono e duka man machiegni kodi. Nyakwar Muge Jwang' machiegni kende tielo mar ariyo e twak marwa mar mbako romo kinyi makawuono kama twak otudore kod paro e wi chik mar omenda mar higa mar 2024 ma odiochieng' makawuono jod bura biro bedo ka twake e tielo mar ariyo manotoka ka Finance and National Planning Committee nosetieko chenro mar kawo pach jopiny kendo ne gidhi e yueyo ka gindiko report margi. Report makamano ema gibiro bedo ka gipedho e nyim od bura odiochieng' makawuono kama bang'e od bura biro bedo ka ng'ado bura mar mondo mi
sirikal paro mar chik makamano kata oyo kose nitiere lokruoge monego bed ni itimo ne kapok okale odiochieng' makawuono. Par ni finance bill nyaka kale kalure ni en emoting'o riekni ma sirikal chano tiyo godo e yudo omenda mibo bed kitiyo godo e neno ni budget mar sirikal ochopo kare. Wang'e ni sirikal ma pacho ka yando somonwa budget mar $4 trillion omenda ma sirikal chano tiyo godo e thuolo mar hik omenda achiel mabiro, mano mabiro bedo ka chakore tarik 1 dwe mar 7 higani nyaka tarik 30 dwe mar 6 higa manyien. Omenda makamano sirikal nyaka many riekni mopogore opogore kaka ginyalo yudo omenda makamano. Wang'e ni thoth omenda makamano ibiro bed kiyudo kowuok kuom usuru mibiro bed kichoko kuom jopiny. Nitiere omenda mibiro bed kiyudo kaka mano michiwo ne piny, omenda ma ichiwo maonge nyinyo moro amora kata grants. Moko bende sirikal biro bedo ka yudo kaka hola kowuok e pinje mopogore opogore. Kata kamano wanyalo wacho ni bottom line en ni finance bill nyaka kal, mak mana ni ibo kale kose timne lokruok kendo gol gigo manyalo hinyo jopiny kose biro bedo nang'o. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kod welo ariyo, Eric Odera jalony weche mag uchumi kaachiel kod Brenda Ongalo mano jagoro mar United Green Movement. Kapok ne wadhi e yueyo Eric Odera, nitiere wach moro mane ile ahinya kotudore koda kaka wang'ni jopiny owuok oko gi tekre margi ka giwacho ni kama umulo ni kata kuma finance bill no mulo wanto ok wane ka be nomiyo wang'anyo pogruok mane monyalo bedo godo in korka kori kod finance bill mar higa mokalo mar 2023. Well, adiere ni ji mang'eny otamo wuok mar golo pachgi higani moingo higni mokadhogo. Owe watemo wacho ni gimomiyo mano otimore nikech pek mang'eny ni ji mang'eny owinjo. Ji mang'eny nowinjo pek nikech unyalo paro ni kane nengo mar gik moko ne ni malo kabisa. Koro nengo no nohinyo jopiny. Mana achiel iluongo ni high cost of living. To high cost of living bedo driven gi inflation. Ka inflation bende ni malo to iyudo ka jopiny mang'eny hinyore. Bende nyaka parnu ni higa mokadho ne wan gi gimiluongo ni horo. To horo no notemo nego jamni mang'eny kendo notemo kelo chandruok mang'eny ne ji. Kowuok horo to higani bende wabedo gi koth mochwe mang'eny kabisa ma bende okelo a lot of destruction. Gigi te hinyo jopiny kendo kelo midhiero mang'eny e ngima mar jopiny. Koro ka sama japiny owinjo ni kendo odhi winjo pek kaluwore gi weche mag ushuru midhi ng'ade, to koro ji mang'eny wuok nikech gidwa ni mondo giwach pachgi to giket bende record straight. But gima apuoyo en ni magi te gin gik manie chik. Public participation. Tiende ni chik oyiene japiny mondo gol pache, owach kako nene e gima dhi timore neno, kako nene kako dwaro ni mondo pinygi oringe. Gima wende adwana ler maler kabisa en ni out of the budget mwayudo, out of the 3.9 trillion mane osomnie, gimomiyo bende wan gi pek kabisa en ni a bigger chunk of it. King'iyo kata last year, the last financial year makoro rumoni, sirikal nochulo 1.2 trillion to public debt. Gimohinyo matemo hinyo economy mar Kenya kabisa en gope mane sirikal okawo, especially mane okawo sama ne igero SGR. Mano e kama koth nochako gogo jo Kenya. Koro nyaka chule nikech sama ok ochule tiyudo ka the shilling is weakening, investor confidence ok donji, mondo iyud dola iyudo kichulo pesa. Mane problem mane wan gocha. Nikech kane otem chule, neno kane otem chule higani, to shilling oyudo ngufu. Ji mang'eny oyudo kaka ginyalo access credit. Monetary policy mane CBK o implement sani mano stabilize at 13%. Omiyo gimiluongo ni excess money in the economy odok piny nikech ji mang'eny ne ok nyal access. Kopo ni wadil gi the issue mar public debt, ma is the intention ma watemo tiyo, to tiende ni koro nyaka waduoge ushuru. Nikech gima sirikal ne temo timo en ni mondo wadu away gi gimiluongo ni gope. So sama gope osedhi to pesa machielo wayudo kanye, iyude ni ushuru. Mane momiyo ushuru iyudo ka koro sirikal obiro gi yore moko mopogore opogore mondo gichok go ushuru. Gima yiego en ni kopo ni jopiny osewacho ni magi ma to dhi hinyo wagoluru, koro mage readjust to wayudo kaka wadhi mbele.
Koro nitiere gik ma e budget ni ma gik moko nitiere moko ma kotim to nyalo bedo maber. King'iyo budget ni, the top 3 allocations no dhi ne education. Kia education to one gi ICT and infrastructure. Then the third one in public administration. Education no yudo pesa mang'eny kata ni jatend migawo gombo ni mondo mi pesa mang'eny nikech wach mane. Education ni gombo mondo kete pesa mang'eny nikech wan gi gimiluongo ni junior secondary, wan gi CBC ka, wan gi jopuonj midwaro ni mondo ondiki. Okay? Koro pesa mang'eny idwaro ni mondo oket mondo mi okel konyruok kanyo. E ICT and infrastructure, ka wawacho weche mag ports, wawacho weche mag harbors, piers, wawacho weche mag road maintenance, wawacho weche mag ICT hubs, ineno. Koro mago gik moko keti e pesa to dhi create job opportunities, to dhi create value mwanyalo bedo ni wakata wa export. To mago te nyalo kelo lokruok e Kenya ka. Public administration to means ni en tij sirikal mondo mi services ne jopiny. Creating law and order, creating ensuring there is security. Mondo mi kata kidhi e wandi moro to ng'ama chandi onge. Mwandu ni moro miseloso, ng'ama donje gi weche ne moko manono ni dwa ketho onge. Omiyo jopiny oyie owinj gigi maler mondo mi kata ka gigolo pachgi gin bende ging'e ni osuru to kata mo wacho ni nyaka owinjo bed ni wachule. En mani owinjo bed ni ichule e yo maber. Ok owinjo bed ni ichule e pesa moko owinjo bed ni ichulo. Kamano. Nyaka sani koro Brenda wang'e ni achiel kuom gigo ma bende jopiny osebedo ka kwedo ahinya ewi mano paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024 en wach mano mar eco levy. Mano eco levy environment tax ma nyaka sani koro giwacho ni komede to nyalo bedo ni omedo kata omiyo mwandu kaka mago mag plastic, mano plastic packaging material wantiere kanyo kod batteries kachiel kata hygiene products mago medore. Kata kamano tok romo mane National Assembly Committee on Finance no bedo godo midhiambo manyoro ne giwacho ni gikwetho oko chik makamano mar mondo mi koro eco levy sani koro gidwaro ni oket mane mwandu mawuok e pinje ma oko kabire pacho kae. Mano nyalo kelo fuongruok mane ne jopiny. To kapo no koloke to be jopiny bende nyalo yudo hinyruok mane. Kama okete eco levy and at the rate of 150 shillings per kg. Matiende ni king'iyo ni gimoro amora mobedo packaged in a plastic beche nyaka dhi nikech koro jok maloso gik plastics. Kech yudo ka kambi moro loso gik plastic to uso ne jok ma loso mwandu mamoko. Matiende no dhi affect bech mo mar tedo. O dhi affect bech mo mar wirruok. Gimoro amora manitie package mar plastic cha. Yes, it could be a good thing. Ni watemo reduce mondo it gives us space mar ni wamanyi ni to kara what alternatives do we have just for the sake of our environment. But kirango sie kuma wach mar eco levy no ae e piny mangima. It is for purposes mar environmental conservation. But what is our contribution kaka jo Kenya towards that? What contribution to environmental degradation is too little to attract that kind of amounts of eco levy on ourselves. Mago engi maber ni watemo reduce plastics, ni watemo keto bei nikech kinde ka kinde kidwa ni igol gimoro kati reduce kaka itiyo gi gimoro to kimedo beche to chako manyo alternatives. But alternatives mage mawango, are they cheaper at this point? King'iyo ni koro pampers mag nyithindo edho nikech it's purely plastic. Apa ni kagikete mwandu ma oko then nyabedo maber matin nikech kikete ni locally waseneno kambe maloso plastic locally. What incentive will they have mar mondo gibed ni ginya expand businesses gi? What incentive mimiyo gi kaka serikal to make sure ni ginya yawo kembe mamoko kata ginya expand businesses magin gogi? Kiseketo tax miketo negi go, it was too high. It wasn't well thought. Emacho ni finance bill ni kata ka okoracho te kata gik magigi to yes magigi monego bed ni timore but oksani
to kata ka gitimore, what was the consideration iketo figures mamalo kamano nikech already ka gimoro ka mor tedo osebedo affected kocha edible oils aso kendo packaging ne ni beduogo bete yudo ka very soon wabodok e chamo boilo nikech koro onge kaka ang' ninyiew mor tedo nikech packaging cha nitie gi tax onge kaka jok mokonyore ang' ne yud pampers mag nyithindo weche mag napis cha to ne waseaye king'iyo kendo owuoyo wach ICT hubs it is a good thing nikech piny to dhi digital waseneno ka joma tindo osebitemo bedo innovative gichako yudo tije nitie content creators tinde waneno ka nitie jok ma loso pesa matin e YouTube e TikTok pesa mane pod ok ginya yudo kibet ni rito employment nikech unemployment e pinywa ka to pod is an issue ma ka serikal nyatemo part of expanding that tax base and empowering jogi mondo gibed ni ginya yudo tich in that digital space to that same digital space yudo ka gikawo gima ne en digital services tax mane teacher gichak gimede to gimiye nying manyien tiyudo ka jok ma services gibedo consumed oko from outside gikete at 20%. What will that mean? Nikech koro initially nen mana ni you're a content creator to yudo pesa as a way it's an income that you're earning from that. Sani koro yudo ka giwacho ni kata ride hailing apps, food delivery gini, digital marketplaces ka gi introduce tax ni to gi introduce in a way ma is a bit punitive. To kanye ma yuak jo Kenya nitie nikech ushuru to ng'e ni nyaka wachul but idwa chule in what form kikele kela dichiel kama effect mane modhi bedogo nikech ne waneno example mana dwa tiyogo mane serikal omedo oduoko VAT e wach mafuta last time waneno ka pesa mane gi collect kacha odok piny nikech ng'eny jo Kenya koro nowacho ni kochuno ni nyaka ti gi mtoka ta nyiew mafuta koro mtoka ni ema kora weyo mara koro kika nyiew mafuta tineno ka anytime mimedo taxes eri ko wache maber anytime mimede cha to gimidhi yudo kacha dhi dok piny matin nikech people will have to find ways mar adjust gima dwa wuoye pacha podolal matin okay moto geto ang'wa duoge pod aya ang'e nangi pare kata kamano Eric ang'e ni nyaka sani ng'ato kowinjo wach mar finance bill en mana kotudore kod weche ma jopiny kwedo weche mag makate medwa medi wantere kod weche go mag motor vehicle wantere kod eco levy kaachiel kod VAT ma non financial transaction kod import declaration fee mago nyalo wacho ni gina moko kuom gigo mosebed ka ikweda ahinya e finance bill makamani kata kamano adwa ni mak mana paro no gi kanyo finance bill ang'eno ok onyal bedo ni en mana gi rach kende ber to gin mage ma jopiny bende onego bed ni winjo kata kamano mak na paro no gi kanyo adwa no dhi achiel kachiel nyaka ir jafwambo marwa Walter Nyambaga oyawre Walter Nyambaga inyalo nyiso no kinyi ma kawuono itudori kodwa ka intiere kanye to chal mar lwasi chalo nade inyanya to gi sani wang'e ni nitiere grube mopogore opogore machano mar bago ng'anyo mamuol ka gichomo e nyim od bura kama ibiro bed ka itwake ewi paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024 Nyambaga. Onge ko manyalo bede kopogore kod od bura nikech en gima ng'ith kendo ni kara ahinya ka yudore od bura kamar koni kaka chal nyaka chop sechegi are okinyi nyaka chop sechegi endi gima dhiyo nyime en ni alwora mar od bura mano the National Assembly oluor kod moko kuom obila kanyakla kod kidieny mag jolweny mopogore opogore kata kidieny mar obila mopogore opogore yiena mona tangni ni bathe ka endi nitiere achiel kuom iluongo ni AFC SWAT rang'iny ma bende kata kidieny no mar obila man kod arita mopogore opogore mana kaka japicha na Bruce Siemoni kaendi gisebedo ka gintiere ka kuom thuolo malach kendo ginyiso kit arita ma ok ne oganda jabedo ga kaneno pile ka pile e kinde ma chenro mag od bura dhi nyime ahinya to pacho kaendi mak mana ni kawuono pogruok nitiere malach kaluwore kod kaka arita kwe osebedo koriti odire alwora mar od bura kopogore kod mano en ni ka ne wachopo ka i seche mag onyango to neno ka alwora mar od bura mokelo kanyakla mano mar seneto kod mano mar od bura mamalo ne nitiere kod
kaka itimo nonro malach ne kata madonjo kendo igoye kogno mowinjore ka oyudo ka koro ne chiwne thuolo makende ne jogo madonjo ma ni kod chenro madonjo e od bura kuong rang gi malong'o. Kopogore kod mano en ni igeno ni moko kuom jogo ma osebedo ka ng'uro chenro mag paro mar chik mar omenda mar 2024 migeno ni biro chwal e od bura odiochieng'no kawuono nyalo chwalo ng'anyo margi ma miyo ikruok machal kod ma obedo mongirore motelo kane godo thuolo mar bilo wach kod komanda mar obila ma Nairobi Edison Bungei oluwo ni arita kata mana chenro duto kaka igeno ni dhi nyime e dier boma mano ma Nairobi ok bibedo kod ng'ikruok kata matin. Nyaka chop seche giendi pok waneno jogo mang'anyo manyalo biro chopo kaendi kata kani kod gimilo magiting'o obok kanyakla kod chenro mopogore opogore mak mana ni chenro duto dhi mbele kendo jogo ma seche moko tiyo kod apaya ni mar Parliament Road osebedo ka dhi nyime e yono makare mak mana ni nyaka chop seche gi onge jong'anyo mosebedo ka chopo kaendi kendo gimoro amora ni kare. Igeno ni kochopo seche mag 8 to nitiere kaka kamiti manyocha osebedo ka rango kendo goyo kogno kendo ka pa jopiny biro chwalo report mar paro mar chik kendo jood bura biro thuolo mar goyo mbaka mongirore mak mana ni nitiere moko kuom maling'ling moko ma waseyudo gi itwa mar fwambo kod wenge ni nitiere paro moko mantiere fuoni mar paro mar chik mamit kakir oko kendo thul oko mak mana ni mani biro yangore kinde ma report maked kod mani obiro chopi od bura motelo ni maendi nitiere kaka kweth mag jo od bura mantie duond bura mar UDA osebedo kod romo makende kod jatend piny William Ruto e kajot mare mano mar State House kendo bilo wach kodgi kanyaka tok mano koka biro thuolo mar chopo kaendi. Beking'eyo ni kata mana riwruokno mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance osebedo ka sundo moko kuom jo od bura ma margi owuon mondo bi onyud oko paro mar chikno kibiro some od bura odiochieng' ma kawuono kendo en odiochieng' ma iye ridore kendo tek mokalo kendo ka jopiny osebedo ka sundo jogo mane giyiero mondo obed kaka jogo ma ochung'negi e od bura kaendi mondo othich oko kata sir paro mar chik kaluwore ni osuru osebedo ka ijuogo kuom jopiny to bedo osuru no ma sirikal owuon wacho ni yono ma ginyalo yudo godo omenda mar tayo chenro mopogore opogore. Koro mane kaka odiochieng' chalo nyaka chop seche giendi arita bed kaore malich mokalo alwora mar od bura rangach kuonde midonjogo to kod kaka chal mare mak mana ka in kod penjo. Kanyambaga ka intiere oko mar od bura mamalo ma pacho kae kata kamano med mana bedo kuro obo bedo kwa tudre kodi kinde ka kinde mar mondo mi imenywa chala mar wach kaka weche dhi nyime. Ang'eni bang' mano in bende ibo bedo ka ichopo i od bura kanyo mar mondo mi lunwa twak makamano achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Nyakora Muge Jwang' mana kaka wang'isi ni odiochieng' ma kawuono jofwambo magwa obeda kicha e od bura kaachiel kod kuonde mopogore opogore ahinya nyato kuonde mane grube ma kedo ne ratiro mag oganda nowacho ni gibiro bedo ka gichokore ka gichako wuoth ka gidhi e od bura ma pacho kae. Kata kamano nyaka sani e nyim od bura arita oseket mamalo ahinya mar yango ni kata jogo mang'anye kinde ma gichopo kuro seche moko gibi yudo thuolo mar donjo e od bura mar mondo mi gibed kata gichwala mano ywak margi. Wabobedo kwa tudre gi Walter Nyambaga kod jofwambo magwa mar mondo mi gilernwa gigo madhi mbele e kaunti ma Nairobi ka odiochieng' ma kawuono. Adwa nodhi mbele kod twak marwa kapok ne wadhir Nyambaga Erika anyisi mar mondo mi lernwa ne finance bill mar 2024 nyaka sani koro nitiere mana weche mosebed kikwedo weche mag makate mawinjo usuru mar 2.5% ma idwa medi mago mag weg nyamburko. Kata kamano gin weche mage ma jopiny okia ma seche moko biro bedo ka kelo ber kata kapono kale e nyim od bura odiochieng' ma kawuono. Erokamano Joisa, mano penjo maber kabisa ma adwaro ne jopiny ochike itgi. Achiel gimomiyo sirikal keto usuru en wach mane. Abro venyo reasons ariyo. Achiel, usuru iketo mondo sirikal oyud pesa mondo tim go tijene. Mar ariyo, usuru inyalo keti to timo gimiluongo ni discourage consumption of particular products. These products could be harmful to the environment and to the health. Machalo kaka ndawa, kongo, kata degrading to the environment, machalo kaka plastics. Mane momiyo ineno kaka gik machalo kaka eco levy. Eco levy oketi to discourage consumption of plastic items. Gimomo notimore ni emomiyo watemo shift to the imports. Mondo mi gimoro amora mabiro Kenya ka ma eco levy no obede.
Koma notimore tibro yudo ni imports plastic imports are so expensive. To ka en expensive to ja ohala moro mariek bro wacho ni kar ng'iewo plastics maya Uganda ma expensive makama ok walos marwa moro to waus locally. Kitimo mano to achiel kuom gima ber madhi wuok en ni jobs dhi wuok, wadhi yudo jok mondiki go dhi yudo income, samo giseyudo income no nitiere investments, sama giseyudo investment they can improve their livelihoods. Mana achiel. Weche mag imports and exports, sama imports osebedo ka expensive kabisa to jopiny are able to produce locally. To export ma wan gogo nyalo ni country gimiluongo ni foreign exchange. Wanyalo yudo ka Kenya ka wanyalo produce kata rech mang'eny makoro wa export. Sama wa export no, the country yudo gimiluongo ni foreign exchange. Foreign exchange no nigi a lot of effects. Or strengthen the currency or an foreign income. Okay, jopiny are able to improve. But kaduoko penjo ni eyo ma simple ma ji nyalo winjo. Bill nie dhi miyo sirikal pesa. To kaka aselero ni pesa mar sirikal ni emidhi tigo weche mag puonj, education, emidhi ti kode weche mag pur, emidhi ti kode weche mag pi, emidhi ti kode weche mag thieth. Kawacho gik matindo tindo ma jopiny neno gi wang'gi kama gintiere. Seche ma wan gi gimiluongo ni JSS e school, nyithindo dwaro desks, nyithindo dwaro books, nyithindo dwaro jopuonj gondo wadwaro ni mondo ondiki. Omiyo bill ni ne nigi paro maber mar ndiko jopuonj, especially JSS go 46,000. En genowa kata morwa ni kuponi bill ni odhi through to jogo ibro ndiki. Kendo wanyalo yudo bende ji mang'eny kata homes mang'eny nyalo yudo electricity, wanyalo yudo ndara, ji mang'eny nyalo yudo thieth. Koro mago e ber moko ma ji nyalo yudo koponi bill ni odhi through. Okay? Yeah, mago gik moko ma sirikal mora matiyo nyalo timo ne jopiny sasa ma giyudo pesa. Aparo ni gima discourage jopiny kabisa kata an issue gi bill ma Kenya ka, gi finance bill ma Kenya ka, en the expenditure bit. Expenditure bit ni ema jopiny yuago nikech iyudo ka kopogore gi chulo debt, to wadong' gi gik moko ariyo. Wan gi development expenditure to gi recurrent. Tiyudo ka majority recurrent ema thoth ne ng'eny molo kata development. Yes. Iyudo ka pesa koro mang'eny mwayudo wachulo mana mshahara. Development koro tin. Sama development obedo matin no, jopiny moko ndiki moko yud mshahara ni to gindo koro ere kama gini konyo gigo. Kech onge mshahara. Jopiny machalo kama gima nyalo konyo en sama koro tim development. Koro achiel kuom gima kelo ywa kabisa en issue mar expenditure. To kata kiwere gi expenditure mar issue mag development mar development and recurrent, there is the issue of corruption. Nikech ji mang'eny wacho ni pesa mang'eny mar sirikal ok ti maber. Ok ti maber nikech moko ikwalo, nitiere gimiluongo ni illicit trade e iye kanyo, nitiere a lot of wastages. Wastages in terms of kaka ineno kaka public servants spend. Kineno the kind of cars they're driving, the kind of places, and even the travels. You know, nitire gik moko minyalo tima locally instead of just traveling all over. You know, so maga gik moko ma kelo a lot of questions e mind mar jopiny. Adwa nasoma ne moko kuom ote mabejo neno magwa chwalo no kokalo yore waduto te mag tudruok kinyi makawuono mondo winja neni to jogo maneno wa obeda achiel kachiel wang jowi kata yore wa mag tudruok mag mbui Facebook kachiel kod YouTube ginto pachgi en mane kotudore kod paro mar chik omenda mibo bed ka ichwalo e nyimo buro diche makawuono ote makamago adwa nasomgi achiel kachiel wawinja ne kaka joneno magwa wacho Ouma Oriama wacho ni mano Ouma Oriama mar Ogaka School wacho ni Joyce Amoso ukanyo kod welo mantiere studio. Joyce ngima tek ne jopiny kaka wan joma yuto gi ne piny koro nwa kwayo wajumbe ni kik kal budget no mano dhi inyowa. Ote machielo Abdalla mar Katito an gima ang'eyo ni japiny nyaka doge weche manyalo konye kik waket geno kuom wabunge piny en mar Nyasaye. Ruth Nyathi Ochieng wacho ni gima sirikal owinjo ng'e en ni onge piny manyalo dongore gi usuru kende to usuru bende nyaka jopiny chula. Nyaka sani usuru osekaw mathoth kuom jopiny to en mana ni kuma omenda godhiye.
Odhi mbele kowacho ni mae sa ma jod bura owinjo chung' gi japiny ka ok gidewo mrengo mekgi mag siasa. Gima rach. Jopiny oketo geno kendo wakwayo ni brown envelopes kik affect decision mekgi. Giluar chik omenda ni jod bura madhi bedo absent with or without apology owinjo kawnegi hatua mager ahinya ne wabunge mag ODM. Ka jogi olwaro chik omenda ni to gidhi weyo legacy kendo berno dhi rucho rach magisebedo ka gitimo. Mogika penjna ni ponono ni chik omenda ni okadho ba obedo low. Bende nitiere gima jopiny nyalo timo ewi wachno. Kose mano e giko aluo twak ka an umoja. Mano penjo maliw kanya ahinya. Gabriel Gerald Odhiambo wacho no yaure uru kanyo awinjo maber ka an mbita. Gima daher mar wacho ni wan kaka jopiny waonge geno gi sirikal nikech ywaka ma jachan ywak go ok mon jomoko nindo kata jamoko nindo. Wan iwuondowa mana e ndalo yiero ka osekalo to koro iweyi mondo icham nyanji. Injinia Lazaro Kanyambok bende wacho ni piny irito kod akili ok kifua kaponi gope mane sirikal oholo chon excuse mar Ruto regime kelo punitive taxes then karakata en incompetent. Dakilos rach kod create rach machielo. Odhi mbele kowacho ni mae sa monego Ruto wene recognize technocrats time to scrutinize what's in the budget kendo gi harmonize kod ywak mar raia kaito gi come up with amicable solutions. MP mabiro bukore ni chiemo e sirikal mitne moloyo dwach bosses mage mane omondo ka yiere. Odhi mbele kowacho ni dhi chalo ng'amo amua kao early retirement benefit raia sani okofuo kachon. Mano paro maleo mar Injinia Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguye Kanyada East. Mago paro mopogore ma joneno magwa medo chwalo kokale yore waduto te mag tudruok. Brenda nitiere janeno moro mano Ruth Nyathi Ochieng openjo penjo maliwa ahinya kanyo. Openjo ni kaponono ni chik omenda no kadhi bo bedo low bende nitiere gima japiny nyalo timo ewi wachno kose mano en giko odiochieng' ma kawuono ema koro wabo bedo kwa ng'eyo ka od buro kale. Kose kale ba jatend piny Kenya okete koke bo bedo chike pachoka. Bende nitiere gima inyalo tim kose mane giko ne koro. Chik ni ka okadhe kaka entie ni moko kao pach jopiny. Jopiny pod nigi rikos mar dhi e court to gidhi keto pen chike ma giwacho ni magi ma okwadwa magi hinyo japiny in 1 2 3 to koro wawe e wach doho. Lakini sie ok ni waonge trust gi courts nikech ka gini koro odhire e nyim doho kacha to ok odhi bedo mayot ahinya nikech time modhi kao mokwongo. Nikech king'iyo finance bill gimomiyo nyaka time sani en ni by 1st of July 2024 mano ka financial year loko ni nigo bed ne gima nitie ma osechak ti godo to ka okadhe gi sani kaka entie no moko tim lokruok mora duration mane ma wan go ma wabodhi go e court ma wach ni winj because the best ma court nyatimo ni ka kotere to court bo put a hold on it bo chiwo injunction kata bo put a stop to implementation mare manyaka chieng' winj manyaka court winj both sides ma mondo ochiw duoko ni koro finance bill ni to koro endelee kaka entie kata duoko e drawing board. But before that happens the danger en ni crisis moro dwa bedo ka un gi budget finance act monego bed ni nitie place mamiyo budget ni tiyo bo bedo no seketo na hold gi court. Ne waneno ka ywaruok no bede kata wach housing levy pod en gima dhi mbele nyaka sani but serikal to binti kuma kochope tocho ni koro ma it is supposed to give effect to budget okotere court. Finance bill otere court. Ochung finance bill serikal nyaka pod med tiyo gi tije. Koro to avoid crisis ni kaya mawate mawacho ni jood bura
okonywa gi avoid crisis ni gini kik kadh gi ywak jopiny gi gimoro amora manyalo kelo ywak gimoro amora manyalo kelo nikech ang'e ni sani to nitie jok mosenyaka loso petitions ma kapo nokadho ni to gidhi e court. To seche ma wawuoye ni court ok sit nikech en gima notimre Makadara kawuono kako kinde te wachako Purple Ribbon campaign kawayuago the late Honorable Monica Kivuti. To the same association mar judges and magistrates be nyochiwo notice ni gibe sechegi onge court madhi bete jumani te nikech Chief Justice nowacho ni kawuono kende asto ji resume. To ginto giketo ni chakre kawuono nyaka Friday pod ok gibebede. Koro kapo ni gini okadho courts wa already wan gi backlog mar cases. Tarik mane mo aboyudo miwinje wachni. In as much as en gima important inyamiye priority, but what time does it take mondo wadhi e court wa stop gini waduog. Koro en gima kaka jood bura winjo gisewinjo ywak jopiny kata jatend piny wuon onge magi gik ma osebedo duoko go osebedo ka public participation reports go biro nyaka media kila ng'ato ng'eyo king'iyo social media and finance bill kila ng'ato wacho ni mato dhenyo mato losuru kapok ukadhe nikech okorach wholesomely but kuonde ma waneno ka richogi gitim reconsideration to avoid yuarruok mang'eny nikech sirikal be ok onego bed ni waketo in a situation ma tije dhi koro dhi chung nikech wadhi e court wa stop gimoro. Koro en gima ber nyalo bedo gima ber ka giwinjo ywak jopiny to giket considerations gi nikech nitie 302 billion momedre budget wa monego bed ni Kenya monego bed ma sirikal dwa no achieve using these taxes. To 302 billion ni king'iye malong'o kiduogi ng'iyo pesa malal e corruption. King'iyo audit reports mosebed kichiwo kaka bede sirikal mopogore osebedo katiyo gi pesa yo mok kare. Pesa mosebedo kalal waneno ka josiasa moko wuotho gi pesa e bags ka gichiwo to kitemo ng'iyo ni pesa gi gia kanye. It is that wastage monego bed ni sani sirikal ng'iyo ni to kara corruption idonjo gi kanye pilferage pesa ma wadwaro ni wanya yude kanye ma wako block corruption to wanya recover pesa ni nikech mago is part of making sure ni sirikal yudo pesa. Okang' na wach ni we are living beyond our means to president sikfuyo enosiko dhi to gimodhi manyo koduogo no to kwane ni to kara president mowuok odhi ni owacho no dhi manyo gimoro oduogo gang'o. Audit report kowuok tiyudo ni pesa makama nochiwe county makama nolosgo gimoro okotime. Priorities wa kaka jopiny kaka priorities mar sirikal ni en mane nikech okunya bedo ni lakteche ka yando wuok e strike jo JSS ero yando wuok e go slow tiyudo kichulo gi pesa matin kabisa. Schools ng'eny gi onge facilities mag carry on gi JSS ni pesa monego bed ni bedo redirected kanyo. Ineno ka nitie nyaka issue mar ghost workers nikech owacho wach public administration. Ghost workers owacho ni pesa mang'eny dhi e chulo salaries to salaries gi te recurrent expenditure ido ka nitie nyaka ghost workers to ghost workers nitie nyaka state house. Koro iwacho ni to koro ka ghost workers nitie state house ghost worker ang'o mamono county government bedo gi ghost worker. Koro onego bed ni wakao audit reports wagi seriously mondo wang'i ni wach corruption ni wadwa block e kanye nikech kanyo wanya yude kata half mar pesa ma wamanyoni to mondo wa consider ni japiny cha ywak ni kanye gi kanye ahinya to watem wambek ne matin to wa block corruption nikech corruption is taking a huge part of our budget as a country. Ilero kanyo makare ahinya eri kekine ma wadhi mbele kotwak mari wacho ni budget kata omenda ma sirikal tiyo godo kinde ma osepog pesa nitiere omenda ma itiyo ga godo bende mano mare chulo gope to nyalo wacho ni achied nade maduong' ma piny Kenya nitiere godo en gope mang'eny ahinya ma piny Kenya nitiere godo e budget mano ma trilion 4 kata trilion 3.92 mano som chieng' tich ang'wen juma mokalo. Budget makamano to kosechok trilion 3.3 monego bed ni choko kaka osuru nitiere omenda moko ma bende podi piny Kenya bro bedo ni manyo kaka hola mar mondo mi wapong godo wi budget no
Bende nitiere yo ma piny Kenya nyalo tiyo godo matek mar mondo mi wawuoge midhiero mar hola ma kinde ka kinde ma koro miyo jopinye mahinyore nikech koro usuri medo mar mondo mi wach ni koro ni kik wakaw hola mathoth to japinye mahinyore. Kendo penjo maber kendo. Kaka aselero budget pesa mwachoko mantiere budget mokadho kata mokgo kwan ne sani pesa mang'eny kabisa itiyogo e chulo gimiluongo ni public debt. Public debt tiende ni gope ma sirikal oolo locally kata oolo internationally. But the major pressure nitiere e international debts. Nikech international debt nigi very stringent conditions. Nyaka chulgi within the timelines and gin interests. Koro chuno ni nyaka chulgi to samose chulgi cha pesa modong tin. Chik dwaro ni National Tax Policy Paper and the Medium Term Revenue Strategy dwaro ni we reduce as much as we can the percentage mar public debt to the GDP. Nikech currently it stands at 64. 64%, imagine. 64% of what we pay to the public debt actually represents 64% of our GDP. Mano is just too unsustainable. Nikech our priority should be how do we balance between the development agendas and the economic development. Mage mondo watim maber nyaka wang'e ni to pesa dhi wuok kanye. To ka pesa ne wachokete to wachulete, wadong' nono. Koro dwatim ang'o mondo mi gigi rum. Ahero kabisa, there's currently a program the government is implementing to try to do away with the public debt. Gitamo chule. Okay? This is a good initiative. The only problem, it takes a bigger chunk. But I believe niko chule muadong ni pesa no koro okwanyal tere okote wanyalu tiyo kode locally, then it can create jobs. It can add value in terms of education. It can create more resources to farmers. Okay? Wanyalu tiyo kode locally to develop our economy. Mamano is the intention. Aye kodi kiwacho ne public debt ni kao pesa mang'eny owinjo watime gimoro. Gimoro kendo ma sirikal owinjo bed ni timo ma bende gisebedo ka gitimo locally. Gidwaro ni giol locally. Gitake local loans. Instead of going outside to take foreign debts to finance the deficit, owinjo bed ni gikao local loans. Mamano to is a good initiative. Problem en mani kwase miyo gi local loan in terms of infrastructure bonds and all that, then the interest mabiro, instead of being a withholding which is final, then it becomes mak mano paro no gi kanyo ngisa ni koth biro e county ma Mombasa to jafwambo maro e county ma Mombasa Joja Oko nitiere standby. Oyawre Joja Oko ka nitiere county ma Mombasa okinyi ma kawuoni chiew nade inyalo mano bago no atwa kod jopinye county ma Mombasa gin bende wawinja ne pachgi kotudore kod paro mar chik omenda mar higa mar 2024 oko. Ero kamana ahinya mana kaka iwacho no waneno ka nyidho moro ni nitiere matin to waneno kod wachako gowa kaendi to antiere mana gi jomoko ma ntiere e od bura manyali kaendi adwa mane gimiwa pachgi mapiyo piyo to chutho ni mara neno ka kodhni bende biro kaendi watwak ewi paro mar chik mar omenda mano finance bill 2024-2025 in pachi en mane an gi lunga medo tiyo nan wudo alego kogelo paporiang kuom finance bill ma di tim kawuono ni an adwaro wabunge mondo olware piny mondo kik oti nikech ok en bill maber, en bill madhi kelo wach chandruok. Kiko ni ok en bill maber, ang'o miwacho ni ok en bill maber? Osuru kinyalo med bimedo nyaka pampas mag nyithindo jothurwa en osuru aina gani? Sakayo olwa kod osuru masakasa. Aneno ni gini ok en gima ber nikech ka mkate omednwa nengo to mkate gima iyudo kasa ni lunch norumo town gimiluongo ni lunch norumo e town. Lunch en norumo en iluongo ni kaburi la sahau. Masani en mkate ne makinyiewo to kisekawo slice ariyo nyithindo kawo slice ariyo mani mibiro go nyakudhiambo ma kibiro to en bonga point samoro iyudo tong' achiel mikadhogo. Emomiyo an bill mokwongo adwano ogoye piny kendo Nyasaye ogwedho bunge ma ugenya ochieng' nya winjo kanyo loko pache moduogo kuma kendo nyomora makdo chieng' amiyo tek amiyo lwedo adwano kel nyaka chambe no Mombasa kama ofisa bro yawo ne nono kobiro ka kendo sani awacho ni wabunge mag joluo mabro pitisa gini bro nyiso wan mago kwa bunge nonyuol e Luoland nyiso samoro nonyuol gi wegi megi nonyuolo gi padola kuonde mene wegi gi pange wadwani gino lware piny go kinyi kasa pod piny ber. Waseneno kinde mokalo bende iyudo ka seche makoro itwake wache finance bill kama iyudo ga ni samoro moko kuom jod bura rem mar chopo e od bura keni ang'o ma diher nyiso jod bura wacho mane momiyo awacho ni wabunge kawuono abo fwenyo wabunge mag joluo man kodwa
kata mane mege gi dhigo tedo kata mano nyuol ka wege gi pango e pinje mag taonde mopogore opogore mbunge manyalo lewo kawuono moko wadwa ne manyo gi kendo an kawuono adhi e ot adhi bet e TV nyaka ayaw TV na maduong' nyaka pinyru wadwa neno to wadwa kwano gi atandi mauda lego Nyasaye ogwedhi obi e parliament on kechen phone ka jizincha winjo kopako kanyo ochieng maudu genya bisa makapo support ber mondo waneni Nyasaye ogwedhi nagi koth biro wachacha machiek chak nachaka gi nyingi tinsani ito pachi ineno ka en mane An iluonga ni Michael Onyango Moga an Anjaro Singa waware Wariga sani an e piny mar Mombasa Nyali ka wacho wach mar finance bill aparo ni kane Ruto president marwa ne campaign no dwaro loch no wacho ni ma sirikal mar jodhier to koro kama koro gikeni ma ok en sirikal mar jodhier ma sirikal mar jomewo nikech kinyalo yudo ni gine osuru makoro idwa ket kata gokinyi no silungwa bunge ne obedo go piny ni bunge bedo piny ni dwa mi pesa ni dhi kadho gine sheria machal kama bed king'iyo ni bunge kawuono to kinyo kin bunge kiny ni wuogi ni bed kama antiere ni to chik ni kise kadhe ng'eno dhi tayi kawuono kendo kiny no chako tayi koro penji ni to kibiro wuok yo bunge obiro tayi ibiro dwaro chik mane tin mise dhi kadho chik ni koro bed very careful kata be mani mi pesa ni dhi cham to kurano to kik dhi go mano wach namba 1 wach namba 2 oshuru mar muneno gimukadho kane umedo nyaka mukati en chiemb jadhier ok en chiemb tarjiri koro kidhi medo na mukati kito beyo beno bele I expect that they survive nango ok adhi survive dicho kata mna breakfast mana madhugo kinyi cha kora ngado kama madho gi kuon to mano ne ngima machon to kaluwore gi mane president no aidi ji piny ni ma sirkal jodhier onyube na chiemo maber mane gima no aidi to kalo ka kosechopo to loko kite onge uma na wach lakini gima ng'eyo ni chikre to dhi tuoko makutamru wito chikne to warito uoko kaka raia wabro dhi mandamano erukamano wayude gat mogik koth chwe gekange kama tin chakna gi nyingi ito pachien man apani an iluonga ni Peter Otieno Uno an jadak ma Mombasa kae e financial bill an dala umu mana jo Kenya wan wawegi nikech seche mikwero wa gik moko to kwa winji to sa osechopo ma an daher mar kwayo jo Kenya ni waya uru wangwa wayieru jotelo wasebedo kwa yiero pesa gi kalatas emomiyo wapitia shida makamagi taparo ni e katiba ma wan godo chapter 1 omiyo wa powers jogi waorogi ni mondo gi exercise our power to ka otamogi to kendo katiba no boyienwa mondo mi wanyalo exercise that power wan wawegi koro odiochieng' makawuono bili dhi pedhi e bunge daher mar kwayo wabunge wa to gi wabunge ma Kenya tema winjowa ni ywak osebedo kendo jo Kenya osegolo ywak chik mar financial bill mantiere midhi pedh kawuono ni kik upitisha nyaku winji ywak ma jo piny kusewinjo ywak ma jo Kenya to ng'i gi kuonde ma jo Kenya oywake ugol oko to kuonde mabeyo upitisha mano e kwayo na madakwa to maduong' ni jo Kenya wayauru wang'wa next time gimoro timore Kenya kae momiyo pesa iketo madongo wabunge manyo pesa makochopo sa campaign to gibiro gimiyo wa handout koro wabedo ko wayiero jok mamiyo wa handout to ok wayier jogo ma ochiwore mar tiyo ne Kenya kata mar tho ne Kenya adwaro ni 2027 kochopo to wayieruru leaders ok wayieruru jo ohala madhi go ohala sani parliament opong' go ohala gi jok odich mana gi mewo to jatelo maber en jatelo machenjo ngima joge Ruto no campaign on a platform mar bottom up jo Kenya ne ok understand bottom up ne en system mane Moi ne tiyo godo golo pesa kuom jopiny man piny to tero malo e gimomiyo sani pesa igolo kuom mama mboga igolo kuom boda igolo kuom jamkokoteni igolo kuom jamjengo kitero malo to benefit jomalo jotelo wuotho godo kago arambe madongo wachenjuru pachwa sa osechopo ma waonge gi Raila mabiro luongo wa e mandamano wang'ni wawuoguru oko kendwa kaponi wabunge gi opitisha gini to jo Kenya kwauni wawuoguru oko mondo mbunge kik uyiene kata mana wuotho e constituency mare no biro pakore no kelo nu pesa mosekwalo meku ni omiyou mar ariyo pesa ma wabunge ne dhi medo mar CDF onge aja mondo wabunge omed pesa e CDF eri omed governors pesa mondo mi gilkelnwa maendeleo moloyo med wabunge nikech pesa go ema giji gamba go mbunge oti tich mar legislation e parliament moloyo ni miye pesa mang'eny asanteni mana kaka winjo janeno mar Ramogi bro chino wane wang'uke matin kaluwore gi koth masani chwe kaunti ma Mombasa ikoni koth en wuon chiemo kata kamano neno koremo wagi mbaka matin lakini wabro medo mana luwo wechegi wabro medo kawo pajo piny kuke kaunti ma Mombasa kendo wechegi wabro medo kelo ne janeno marwa e weche manyien mabiro to ne Ramogi TV e kaunti ma Mombasa nyinga en George Aoko
Erokamano ahinya Joja oko kowuok e kaunti ma Mombasa. Kata obedo ni koth oremowa gi mbaka kanyo, jopiny e kaunti ma Mombasa mogolo pachgi kanyo ogolo paro maliw ahinya, kendo nyaka sani waduto podi wang'iyo jood bura mar neno gino ma gibiro bedo ka gitimo e kinde twak margi e od bura odiochieng' ma kawuono, e kinde mibo bed ka gitwak e tielo mar ariyo e wi paro mar chik mar omenda manotok kanosekaw pach jopiny e counties mopogore opogore. Nyakwara Mugiejwang' bende adwa ni ane pichni mabiro ni achiel kachiel mano kowuoke oko mano mar od bura mamalo ma pacho kae. Mana kaka wasetudre kod jafwambo marwa Walter Nyambaga, onyisowa ni chal mar arita orid kanyo odiochieng' ma kawuono, ka bende ji duto ma nyalo bedo ni dwaro donjo e od bura kanyo tigoyi piksin maneno ni iting'ang'o kapok idonjo e od bura odiochieng' ma kawuono, ka bende koro giikore e kinde ma gibo bed ka ipedho ripota molosa kod komiti mochung'ne wechego mag omenda ma yando telne kanyo kod jaod bura mamolo mano Kimani Kuria. Odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gipedho ripot margi mano kotudore kod paro mopogore opogore ma yande gichoko kowuok kuom jopiny, kowuok kuom jokanyo e sectors mopogore opogore, kotudore kod paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024. Omiyo waduto warito kod siso mar neno ka jood bura biro bedo ka kalo report makamano kata oyo, ka bende gibo bed ka itimone lokruok moko, kigolo moko kuom fuondi ma jopiny osebedo ka kata osegolo ng'ur margi ni fuondi makamano kokale kaka enno to nyalo hinyo jopiny e yore mopogore opogore. Pichni makamago wayudo ni achiel kachiel kowuok e oko mar od bura okinyi makawuono kama jofwambo magwa goyo tach maneno ni wach kotuch to wakelo ni godo achiel kachiel maonge leo. Bende pani nitiere kwetho mar jogo makedo ne ratiro mar oganda, gin bende ne giwacho ni odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gibago ng'anyo mamuola ka gidwaro ni koro moko kuom gigo mantiere finance bill ogol oko kapok okale ayanga e nyim od bura. Bende anyalo paro ni finance bill nyaka kale kata tek kata yot to nyaka kale kalore ni ene moting'o riekni mar kaka sirikal biro bedo ka yudo omenda mar pong'o godo budget mar hik omenda mar 2024-2025. Budget makamano en omenda trilion 4 ma sirikal chano tiyo godo e hik omenda manyien mabiro bedo ka chakore tarik 1 dwe mar 7 higa ni. Adwa nasoma ne ote mogik ka wachopo e giko mar twak mar okinyi makawuono, kapok akaw paro mogik kuom welo mane antiere godo okinyi makawuono. Ote makamago abosomo gi achiel kachiel kaito wayuda paro mogik kowuok kuom joneno mago. Kinyalo mana ketna ote makamago mar mondo mi asoma moko kuom ote ma joneno magwa ne chwalonwa. Kata kamano ing'isa kanyo ni ote makamago wayudo ng'ikruok matin. Jessica Johana wacho ni Ramogi TV Joyce daber ka wabunge olwaro chikno piny kaito gigol gino madipo ni wabunge neno ni ok ber gi jopiny ogol oko eka dhi bedo kata bidwoke ogone kura. Mago moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa bende kokale namba mar 360. Ninyisa ni thuolo mar oserumo. Kapok ne wadhi Mombasa nitiere wach mane ang'adi Eric kaachiel kod wach ne mogik kachako kodi. Gima dwa wacho en ni finance bill e yo kende ma sirikal tiyogo machiko ipuodho mondo mi ochop kama koro inyalo chokgo pesa mar timo development agenda mar sirikal. Yore mtiere mang'eny ma sirikal nyalo tiyogo mar keto ushuru instead of taxing the hen laying the golden egg. Koro kik waket maino ahinya e taxing jok ma already are being taxed. Instead, owinjo wa explore gimiluongo ni taxing expansion strategies. Bende sirikal owinjo deal gi wastages and corruption and illicit trade matemo kaw pesa mawuok out of the national income. Otherwise, ayie gi paro ma jopiny ogolo, mae kaka wadwaro active participation mondo mi jopiny ogo kogno paro mora mora ma affect gi, to giyie ka chikno osekadho bende giyie mondo gichul osuru. To ntiere gik ma sirikal bende owinjo tigo machalo kaka technology, education, to gi expanding the economy mondo mi watigi wayud yore mang'eny miyudo go pesa. One of them madwa wacho mogik en yore mag trying to expand exports. Exports ma Kenya ka ni piny kabisa to import a lot. They were made the strategies moko monyalo create go industries mondo mi industries go ogol nweng'o mang'eny mondo water oko mondo konywa deal gi issues mag foreign exchange and stabilizing the currencies.
Otherwise, I wish jothurwa all the best. Kendo I wish ni jowuod bura biro winjo ywakwa mondo gikadh chik lakini gigol gik maricho richo ma jopiny ywak. Erokamano ahinya Eric Odera. Brenda, wachni mogik ka watieko. Wachna mogik en ni jood bura gi jotendwa onego bed ni girangane ni wach public participation ni let it not be gimotim in vain. Kik obed ni en gima notimatima kamano. Public participation en gima ne waketo to ne wakete katiba marwa. Let them respect that too. The only way maginya respect mano en ni gikawe pach jopiny manyomigi e public participation no serious seche magidhi kalo chikni. Chikni ok en chik marach entirely, but ging'ini to kuonde marichogi let them reconsider nikech there is need for mondo wayud balance no. They let them compromise kumonego bed ni gi compromise giwinj ni to jopiny oywak ka ahinya ka wanya timo nang'o. To maduong' kabisa to sirikal otemo protect its public from corrupt officials. Girang ginene ni to kara pesa malal koni ni. Ka gitema pok watemo malong'o ahinya but watema neni to ka watemo pesa ma wadwaro ni wanya yude kanyo. Mondo japiny kik hinyre zaidi nikech kama wachope ni to koro jopiny hinyre sana to ka japiny omedo hinyre kamano to wabo neno ka insecurity chako donjo chako medore ahinya. Already sani security ok ber ahinya but ka okadh gini ma kila ng'ato koro yuto ne obedo affected to wabo yudo ka insecurity bo medo maidho kembe maboluro bo maluro ka issues ma wan go mag unemployment e gwenge waka bo bedo mamedore koro gibede joma winjo to ne jood bura te tiuru tiju mar representation ma ok joma mibede ni nionge od bura. To ne jok madhi e maandamano, kindly remember ni the right to peaceful assembly ene katiba, but also remember ni en gi proviso ni you have to be unarmed and peaceful while at it. Koro let us all try to achieve balance. Erokamano ahinya Brenda Ongalo. In bende kuom thuolo mari okinyi makawuono kaachiel kod in Eric Odera mar mondo mi bi watwak otudore kod paro ewi chik omenda mano mar higa mar 2024 nyaka sani wabedo penya kendo wabro bedo kwaluwo ni achiel kachiel weche matimore e od bura odiochieng' makawuono maneno ka jood bura bro bedo kakalo paro mar chika mar omenda ka lokruok nitiere kose onge lokruok. Kata kamano maesa ma jood bura koro onego bed ni ging'ado bura ka gitiyo ne jopiny kose gitiyo ne sirikal ka gikalo kata gichwalo dwaro mar jopiny kose gikalo dwaro mar sirikal. Nyakora Mugiajwang' gikanye mwachopo gode giko mar twak maro e chenro mar mbakoromo kinyi makawuono. In benda goni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka e giko mar chenro marwa mar okinyi makawuono. Ibed kod odiochieng' maber, oriti masani, nyinga Joyce Odur.